nyadonje mapiyo. To gima inyo SHA kabisa en mibadhi. Manenyo ka korka dole koni endi osiemo mibadhi. Korka kibagendi koni be osiemo mibadhi. To nego gima jotelo bende timo sani te. Kech mibadhi opogore. Gima nenyo NHIF mokwongo en ni nitiere osuptende mane nyalo ndiko no thiedho ng'ato to kuthiedho to yudo pesa. Tim no endo pod ndijo moko wada biro kode ang'owa SHA. Iwinjo masamo joma gore ne go wach SHA ni mang'eny bende samo nigi interest kailago. Iwinjo tami example ni Gavanas wa ma Kenya ka kum ranyisi oloko dispensaries obedo health centers. Iwinjo en gine ndo mang'ano nyawacho ni do mano gitimo maber, lakini ang'o ma target mondo giyud ang'o pesa mar SHA mondo mi pesa mar county mondo mabiro ng'one FIF cha FIF cha kigitigo ang'o e weche mag thieth mapiyo gi kech bar se kama malo ne gitimo ang'o gotinegi. Koro no problems ga lago eko gin problems go eko ma bede kendo pod githeko, lakini overall king'iyo overall e weche mag SHA gi SHA en idea maber kama osegie kode bende ber. En mani challenges mag mibadhi wado nyogo koche matindo gi eki both from county government to gi jogo eko manigo subtende koni koda kocha nyakwa losi nikech samoro mibadhi no endo gik makoro ka pesa owore health center to nikech governor gi networks mag governor singeni ng'eny wang'egi walenga podi nitie jomoko networks gi ng'eny joma tiyo CECs moko CECs finance CEC machalo kama gi ng'eny. Samoro ng'eny gi bende oseloso pesa kuom county ni endi magi yawo kwende go eko magi use yedhe gi giwegi. Chikwa ma Kenya kwa dwaro ni yedhe onengo be ni uso kanye kasha ni tiyo yedhe osuptal. Koro giwacho ni gidwa mondo odhi e thieth tinyisi ni dhi e thieth tipimi tiro ka gituma kama kar pimo inyisi ni onge osuptal no dhi e duka montiere kuma kama e gorofa machalo kama dhiedho pimi kuno duka nen mar ng'a en ma joge governor gi kito gi jogo kuma saloso pesa to gi cartels mantiere serikal kunde gi e kineno ke samo yudo ka ere kaka nyisi ni dhi timo radiology e duka moro Migori kacha kata e duka moro Kisumu kata e duka moro Kisii kata Nyamira to gi te bech gi mar radiology opogore. Ten radiology en gimoro achiel kabana kaka ng'ama go picha ka kigo picha tinyisi ni radiology kaendi kidhi ma Kisumu en 5,000, kidhi ma Migori en 2,000, kidhi ma Kenyatta en 1,000, kidhi ma kama en 40,000, kata mana MRI ma Nairobi ka ido ka MRI kidhi Aga Khan tinyisi go en 40,000, kidhi Medihill ma opposite Aga Khan en 19,000, kidhi biro Alingam kaendi kidhi en 7,000. Ang'o mimaro timore kech en ohand ng'ato momajo piny thuolo mar teko mar gido gini. Mano be timore yath be inyisi ni opimi moyud kituo Trevor idhi e health center tinyisi ni idhi ng'iewo yath e duka moro oko kujo chonde. Ang'a mono duka mar yadhno endo beda hospital kuma entiere kaendi kech kanye mono bedo ka health center dhi bedo kain governor mar adier ka health center dhi bedo gimoro ni health center obedo Mabei obed Migori obed Kisumu obed Nyamira obed Kisii ok nya bedo gi health center maonge pharmacy. Ok nya bedo gi health center maonge lab ni miore ng'ato mondo odhi otime gimoro oko ne en lab mane. Pharmacy miore ng'ato mondo otime gimoro oko ne en pharmacy mane. En yor loso pesa mar kawo pesa kuom SHA to hinyo sirikal mamalo. Koro idea ber implementation theko nikech katende jite chiemo e gini endi e yo mok ni kare yor mibadhi. Gimacho ne